Jogo manigi ng'ol mawuok Imbo mar Kenya koro dwaro ni mondo piny owacho kod sirikal mag kaunti odewgie e yo makare kaluwore gi chiwo kata chiwo thuolo mag tije e kor gwenge ma thurka e kinde mane gitwak gi migawo ma ochung' ne chenro makende kod rito joma ngima gi ng'awo e pacho ka. Gichiwo pachgi ka gijiwo ahinya dwachgi mar yiero jochung' maggi e od bura mag counties kod bura mamalo. Jagoro mar joma nigi ng'ol e pacho ka kata e kaunti ma Kakamega, Catherine Shiundu, bende osiro weche mag somo kod chal mar ngima, gino mabiro bero ngima joma ong'ol e pacho ka. The headquarters do something and the disability card. Maybe we allow Wa exempt. Alafu KRA, unajua KRA wanataka pesa. You can be granted that. Kikazi bado tunasumbuliwa. Kwa mfano, mimi niko hivi mlemavu na niko na mtoto amesoma na niko na disability card. Huyo mtoto wangu akiapply kama amehitaji pia apate kazi, hata ikiwa askari, pia boma ya walemavu ikuwe na maaskari, lakini bado tunatauliwa, hawatuhusishi kikamilifu kikazi. Kama kipengele ambayo inajitokeza sana ni upande wa education, basic education kwa mtoto mlemavu bado imebaki kuwa ndoto, sababu ukiangalia sana special schools are very expensive, our needs are still very expensive na inatushinda sana, inashinda wazazi wengi. Ukiangalia issue ya healthcare imeangaziwa vizuri sana kwa World Health Organization ya kwamba primary health care is a basic need and it should be free for persons with disability. Na hiyo ndio kitu ambayo hatujaangazia, hatujafikia. Tunataka serikali yetu wakati tuna shift kutoka kwa NHIF tunaingia kwa SHIF, wahakikishe ya kwamba kila mlemavu, haswa sana wale ambao wako na watoto walemavu, wameangaziwa hizo kadi wapate. Hii kadi ambayo tunapata ama hii certificate ya National Council isiwe tu karatasi ya kuweka kwa nyumba, bali iwe inaweza kuangazia masuala ya healthcare services kwa watoto wetu. Walemavu wanataka mambo ni mengi sana, labda tuseme mambo ya advisors hivi, employment, kuna wengi wamesoma, maswali mbalimbali ambayo tunataka tu ama tunafikiria kutimiza hayo, kwa sababu ni mambo ya maana sana. Mambo ya registration ni mzuri sana kwa sababu inasaidia pia mambo ya assessment. Watu wanaweza kupata, waweze kupata assessment. No, I mean after assessment wanapata advisors, kwa sababu huwezi kupata advisors bila assessment. Wadhi nyime kod weche go nyakwar Ramogi mano ji ma kata joma nigi ng'ol ka gitemo wuoyo.